Ya Ramogi kamano komero kete RamogiTV en sadek mar otieno chenro en mar oimore intere wangsa ma yudo weche manyien duche makawuono podonge weche motenore kod ng'anyo malakteche mano madhinye midiero mokelo koni kod kocha bentiere malingling ni chal ni midhusi mar corona mano COVID-19 chal mochako muoch kendo kido moro machielo mabende ne oyang kanyo kod migao mar thieth wachiro kod weche motenore kod nengo mar udi manengo gi ogonyore gik motenore kod mano jomoko no dhi dodo wacho nang'oa tend mido bende nigi paro mane chal makamano ka achiel isewinjo wach mar ng'ato kata ka ji wacho ni ibiro neno mino molo kanyunja odichi makawuono wabongisi ni mino molo kanyunja ni ne wuok kanye ne ng'ama chal nadi wa report mabendi kelno kanyo kod thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo mana wata nyambaga e chenro mar gin kanya kata kamano mage weche maomiyo peka. So mimi nimeenda hapo wananiambia sasa hatuwezi fanya, hakuna mtu anaezenda kwa ward, hakuna daktari anafanya kazi, so you have to go back mpaka siku daktari wataacha kugoma. Pinyo wacho manyo yore mag loyo dwach lakteche mang'anyo margi koro osemedo rocho sekta mathieth. The new variant JN1 is a sub-variant of the Omicron variant. Migao mathieth inso jo Kenya obeda kicha kalure gi luoro ni dibed ni kit midhusi moro manyalo bedo mar coronavirus luorore e pachoka. TikTok and other social media platforms are increasingly being used to spread malicious content. Wacho medo juo duonde chenro matemo gayo kako ganda jo Kenya tiyo kod kuonde tudruok mag mbui. Tunalima hapa lakini soko hatuoni. Variety ni okober ahinya for processing plant wa mageto anya. Yangore jopur rabuon ma Migori pur kit rabuon ma sani jo chiemo ohero. Ramogi layo ma tudruok ma aria dek auchiel nono ni thuolo yuda achiel kachiel Facebook, YouTube ka achiel kod X mar RamogiTV obedo kwa gombaka. Inga uchingi Manuel jaloko mara ni Belinda Dhiambo bed kode chakruok nyaka giko mondo kawuono ing'e report motenore kod mino molo kanyonja ka wachako. Jotend migepe ang'wen obago romo gi jotend riwruog lakteche mar manyo yore mag tieko ng'anyo mar lakteche romo bagi karomo ma KCC ko chakruok kawuono ka okelo kanyakla jotend migepe mag thieth, leba, migao mar omenda kod mar jotij piny owacho. Matimre ka ng'anyo mar lakteche osemedo kelo midhiero ne oganda e kuonde thieth ma pachoka kendo kelo luoro ne jotuo. Mano chenro madhi nyime report makamano wabro yudo. Ka wadhi nyime director ma weche thieth Dr. Patrick Amoth oyango ni chalo ka gima midhusi ma coronavirus osieko kende pachoka. Makmana ni oken atambalo maduong' manyalo kelo luoro ne oganda. Kata kamano okwayo ji mondo beda kicha kendo rito kenge mayanda oketi mag gayo landruok mar midhusi no. The new variant JN1 is a sub-variant of the Omicron variant. We are doing passive surveillance from our surveillance sites. The numbers so far are not anything to worry about, and we believe we have built a health system that is resilient enough, robust enough, strong enough to be able to overcome any variant that COVID will throw at us. So we are watching the space, but nothing to worry about for now in terms of the numbers. Kadhi nyime domo malo dagi chungo chik manyien manyocha oketi e kogno gi jatend piny Kenya William Ruto mar siro gedo mag udi manengo gi oyueyo. Jang'ad bucha Chacha Mwita kar mano nyiso jochwal ng'ur mondo miyo chiw milome mar burano
Ne jogo duto monywandi burano ng'ur mar kwedo chikno nyochwal gi jokenya moko kotelni kod laktar magare gi Kenya. Jal burano yango ni en adier ni burano mulo weche mani kod pek kendo winjore winje mapiyo. Jogo monywandi burano mindalo 7 machwalo duoko margi ne doho kendo ibiro chak winjo burano tarik 16 dwe mar abich higani. Matimore kogai mar doho Martha Koome kichore chien gi weche matude gi wach ni bad migawo mar doho ne oketo winjruok gi piny owacho masiro chik mar gero udi ma nengogi oyueyo. Koome wacho ni onge kama ne piny owacho winjore gi piny owacho kata doko ni jatend piny ne temo lieko wach makamano. Judge, I'm not a communication expert, but what I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment of the court that gave directions on what needed to be done to create a framework on how to administer the housing levy. And what he was telling Kenyans is that the executive has complied with the directions given in the judgment to come up with a framework which is the Housing Levy Act. I would like to assure Kenyans is that the judiciary was not a party in that matter. Jatend piny Kenya William Ruto sidho lai mar dongruok mamenyo chopo Kenya lek mare mar bero sekta duto kochopo higa mar 2030. Chenrono ma en kidieny mar 4 mar lek mar Kenya mar lawo bero piny kochopo higano oketo kenge mowinjore. Sirikand Kenya Kwanza otim e kind higa mokalo nyaka higa mar 2027. Chenro mar Ruto yango tenore gi manifesto mane gichiwo e kinde campaign ma otese ni bottom up mamenyo sekta mar pur, udi, uchumi e kind Walter Nyabaga nigi ler. Ka Kenya koro nie ng'wech mar chopo kare lek mage mag dongruok kochopo higa mar 2030, jatend piny William Ruto yango mise mag dongruok makawo thuolo mar higni 5 kochakore higa mokalo mar 2023 nyaka higa mar 2027. Chenrono en kidieny mar 4 nyaka ne Kenya chak lek mar bero sekta mage duto kochopo higa mar 2023. Sirikand Kenya Kwanza olando kenge moko ma jatend piny oyango ni omenyore gi singo mane gimiyo jopiny e manifesto margi. Sekta mar pur, keto mwandu kod ohala, chiwo udi ne jopiny to kod bero chumi e gine mise madito ma Kenya Kwanza oketo chopo kare. We not only have an agenda, but we also have a plan combined into one program. Calls for investments in 5 core strategic pillars: agriculture, healthcare, housing and settlement, micro, small and medium enterprise economy, and the digital superhighway. Jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u komako pap to olero ni kaluwore kod okenge moketi, sirikal biro dongo chumi kod 8.2 kochopo higa mar 2027. Will implement the objectives of the bottom-up economic transformation agenda, whose programs and even projects are classified under 5 sectors, namely the finance and development, infrastructure, the social sector, environment and natural resources, and governance and public administration. Ruto omedo ni mondo dongruok obedie makare maonge mibadhi. Sirikal biro medo ndiko obila mar rakruok kod mibadhi kendo siro bad migawo mar doho e yor medo jong'ad buche. Government has moved to undertake a number of interventions in fulfillment of the commitments made to our citizens. And these include, broadly, strengthening the independence of the judiciary and enhancing efficiency within the justice system, increased budgetary allocation to all our justice arms, and granting financial autonomy, specifically the Inspector General of Police. There will be close monitoring and evaluation of the implementation of the plan from the highest level. Sirikal bende chano duoko chien tiyo kod omenda yor arietha e kinde ma gichano ndiko jopuonj kaluwore kod medruok mag jopuonjre e sikunde. As we are all aware, we've recruited 56,000 primary and secondary school teachers to improve the national teacher-pupil ratio and enhance education outcomes. Jatend piny omedo ni yor tieko dhier kod medo choko mar osuru nyaka koro ketie tim
yor chogo tije milion 1.2 ne ojende. To create employment, focus will be given to investment in special economic zones, county aggregation and industrial parks, export of labor, digital jobs, and additionally, we will undertake reforms to create a favorable tax regime, deepen capital markets, improve the lending and investment environment, and attract investors to the Nairobi International Financial Center. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend kweth mag Azimio kotelne kod jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod jatend duond bura ma DAP-K Eugene Wamalwa omedo piny owacho kuom osuru ma ichuogo. Kane gilose boma ma Nyamere chendo ma ya PC duond bura ma Wiper gweng' Matete, jotelogo wacho ni piny owacho orem tieko pek mar ngima. Kabere gise osuru mar udi ma nengogi ogonyore ne jo Kenya maonge tije kaka jo bodaboda. Gimedo bende seyo piny owacho kuom medruok mwandu mabandi e pacho kaka mbolea kod rem chopo omenda mag somo ni skunde. Yaani Kenya imekuwa nchi ya utoaji tu kodi, yaani hakuna nchi nyingine duniani ambayo inavamiwa na ushuru kama Kenya. Lakini mambo ni matatu: ushukishe ushuru pamoja na gharama ya maisha, kwa sababu hata dola imeimarika kwa sababu mafuta, bei ya mafuta katika soko la dunia imeshuka chini. Lakini hizo wanaita mbolea, zingine wanauza mawe wakisema ni mbolea. Na sasa madaktari wako kule Nairobi, wako kwa mgomo, badala ya wakuje hapa Nyamira, wakuje Kisii watibu watu wetu. Haiwezekani useme hauna pesa ya daktari na unapeana pesa marafiki zako walianguka kura, umewapa nafasi kuwa CS. So ungwana kweli watu wa Kisii? Ukipata nafasi tafadhali tuulizie, ikiwa shamba ni ya serikali inatolewa bure na pesa hizo zenye zinaenda kujenga hiyo nyumba ni sisi maafisa wa serikali tunakatwa, na mbona basi mama mboga tena anaenda kuambiwa atafute milioni 4,500 kwenda kuuziwa hiyo nyumba? Na kama kwa kweli zilikuwa za asela na hao watu wetu mama mboga, mbona tena tuende kuuziwa kwa bei gani? Ka wadhi nyime jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki lero ni monj marobila manotimore higa mokalo e gwenge ma Mahero e Alego Usonge County ma Siaya pod nono matut gi apisas mag arita. Kindiki onyiso luoro ni achich mag nek marobila chal mane osebedo kod tudruok malach e alwora makono e kindeno. Gino mok nyal kawo maweth gi piny owacho. Kindiki loro magi kinde mane ochope nyim komiti mar od bura. Apisano marobila ne onegi gi achije mane itudo kod jolweny tama mag Al-Shabaab. We have already intercepted and thwarted several threats, and at the moment we are seized with an active investigations, which I don't want to say much about, of the incident that happened in Siaya 2-3 months ago, which involved the attack on police officers, where we lost people. And the people we are tracking, evidence is leading us to the connection of a small cell of possible terror-minded criminals around that area, connected to collaborators who might be around Eastern DRC and connected to even a bigger international terror network. So again, this is a matter under investigation. It's a matter involving our diplomatic engagement with other countries. I would not want to say more on it. Kwa Ramogi toka bedo kod report machal kamane wi nonro mapodi ni nyime gi tim wakao yueyo mathin kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth mawaiko.
Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyero mochwere. Onge wach moro minyalo meda. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwani rudu sufia ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dango biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyero e yath maber moloyo. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakora Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore wadhi nyime. Medruok e kwan jotije pacho ka kod dok chien mar omenda ma ichoko gi piny owacho. Oyangore ni kelo midhiere chenro manoketi maduoko piny pek ma chulo jotije piny owacho. Dul marango sach jotije mano SRC owacho ni maromo shillings trilion 1.03 notigo e chulo sach jotije piny owacho maromo 937 iko omenda mar 2021-2022. Kama en nus mar omenda duto manochoki maromo shillings trilion 2.2. Lidio keo nigi lere wi okenge ma piny owacho biro kawo maduoko piny kwan omenda ma itiyo ge chulo sara e pacho ka. E romo mar adek mar goyo mbaka e wi chudo mag osach jotije piny owacho mano okelo kanyakla jokanyo moya e sekta mopogore opogore e pacho ka. Duol marango osach jotije piny owacho SRC olando ni kwan mar omenda mano tigo de chulo jotije piny owacho e iko omenda mar 2020-2021 nodok piny ka oya e tamalo 54.77 mar omenda ma ichoke pacho ka nyaka tamalo 47.6 e hiko omenda mar 2021-2022 ka geno nitiere ni omenda no biro dok piny e hik omenda mar 2023-2024. The conference will be examining what are our challenges and what are the solutions that is being proposed. And the reason why we are involving a wider stakeholder is that the implementers is not going to be the people you saw here today. The implementers are the entire public service. We are saying a lot needs to be done to get to
the 35% as stipulated in the PFM Act. Duol mar SRC yango ni omenda maromo siling trillion 1.35 notigode chulo sara mar jotije piny owacho maromo 937 gi 900 e hik omenda mar 2021-2022 kama en nus mar kwan mar omenda duto manochoko gi piny owacho maromo trillion 2.2 e hik omenda mar 2021-2022. It is a reflection of one hand the need to provide services, and on the other hand, the need to ensure that we are within acceptable levels of the public wage bill. SRC owacho ne gin kod chenro maduoko piny kwan mar omenda ma itiyo godo e chulo sach jotije piny owacho ka oyaya tamalo 40.45 ma ochul higani nyaka tamalo 34.58 chop higa mar 2028 2029 mondo mi ochopia tamalo 35 kaka chike ma pacho kadwaro. Critical to this conference is the commitment to reducing the wage bill ratio to 35% of revenue in line with the provisions of the Public Finance Management Act 2022, and the commitment is to reduce that to 35% by 2028. SRC bendo yango ni nitiere kinge moko ma piny owacho geto kao mar duoko piny kwan mag omenda ma itiyo godo e moko ma ochuno thuolo mar higni 4 kama oting'o ng'ado omenda mambalang' ma imiyo jood bura kod MCAs kuom bedo e od bura kama igeno ni koro biro keto omenda maromo bilion 6.8 e aguch piny owacho. Bende ogeto duoko piny omenda mambalang' ma imiyo jotend mbalariany gi jolupgi ma biro konyore e omenda maromo milion 808 ng'ado oko omenda mar nyamburko ma ijugo osuru kata taxable car allowance ma biro konyore e omenda maromo siling bilion 9.7 kaachiel gi okenge mamoko. Lydia Okeyo, RamogiTV, Nairobi. Erokamano Lydia. Kawadhi nyime, governors mawuok e gwenge mag Nyanduat romo kod duol mochung' ne pogo omenda ne piny owacho ma malo kod mago mag counties ewi pok mar omenda ne counties mayudore e gwengego. Governors go ywak ni osejwangi kod piny owacho mamalo kuom thuolo malach e pok mag dongruok. Gikwedo paro ma pogo gwenge ma pacho ka omenda kaluwore gi kwan mar ji kende. Governors mawuok e gwenge mag Nyanduat onyiso duol mochung' ne pogo omenda ne sirikal mag county CRA ni miyo counties omenda kaluwore gi kwan jopiny kende dhi miyo gwenge mag Nyanduat dong chien e weche mag dongruok. I believe if we really have to be fair, then the weighting of landmass should not even be equal to population. It should be double population. It's about vaccinating kids. If I am paying 10 times to carry out one vaccination because of the logistics, then even doubling the weight for me will not cover me. So it's easy to argue that what we are serving is people, but how are we costing the service to the people? Governor Sapar mauke counties go oka uchung ni lach mag gwenge ema onego mi mahino maduong' e kinde pogo omenda ne counties. We have unique or similar unique circumstances. West Pokot being one. As we present our unique situations, I want the Commission to look into FCDC counties as unique. Governor Mawaji Ahmed Abdullahi wacho ni CRA okonego ti kod kwan jo Kenya mar 2019 ma owacho ne oroch kaka yo mar duoko piny kwan jodak ma Nyanduat. The 2019 census was rigged. And I have no apologies over that. 2019 census was rigged. And we all know it was rigged. A concept of household mapping was done way before the election. So how you are counted on election night did not matter. Now, if you are mapping households and half of my people have no permanent homes, how have you helped me? Jacom CRA Mary Wanyonyi osingo ni gibiro neno ni gwenge duto mapacho kae oyudo pok mar omenda maonge deo wang'. Even then, the Commission submits that we bear with one another. The Commission commits to be fair
in its consultations and undertakes to prepare a basis that shares revenue equitably among the 47 county governments. Jotelo go bende ochayo sirikal mamalo kuom jwang'o gwenge mag Nyanduat e weche mag dongruok. Parts of this nation were discriminated against in all terms, and majority of the counties I've mentioned were kept in a condition of underdevelopment deliberately by way of policies initiated in our own country, Kenya. In particular, sessional paper number 10 of 1965. CRA chano timo twak kod governors duto mapacho kae motelo na yango formula ma idhi tiyogo e pogo omenda ne sirikal mag counties e hiko muom mar 2025 2026. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Enya Ramogi wadoke lipot mabende nwakelo ni kanyo mokwongo kotenore kod ng'anyo ma lakteche romo dhi nyime twaka pod dhi nyime maling'ling nyiso ni nitiere ni samoro lakteche nyalo yie mar chungo ng'anyo mak mana ni nyaka piny owacho bende nyis chiwruok mar loyo dwachgi. Twak no chakore seche mag odhiambo nyaka Ramogi Jwang kendo lakteche pedho pek magin go e sekta no kendo ywak ni piny owacho osenyiso nyawe temo chopo kare winjruok mane oseketi motelo ne bero sekta mathieth mag winjruoge ma lakteche osebedo godo kokalo kuom riwruok margi kod piny owacho mamalo. Jatend jotije mano Felix Gay chakruok matwak yangore kanyo ni ne okwayo ni winjruok obedi kendo owacho ni omedo puoyo lakteche kuom tich magisetie pacho ka mar reso jotuo. Gisani wacho ni romono lakteche owuok oko matin kendo jatend migawo mar omenda Felix Kosgei bende koro wacho ni owuok oko matin chal kagima gidhi e yweyo mana matin ka bende iwacho kanyo ni KMPDU chal bende koro kwayo thuolo mondo mi gibed kod yweyo mathin mondo mi gi sum paro koni kod kocha kapok twak makamano dhi nyime. Twagno nyaka Ramogi Jwang dwaro neno ni otiek ng'anyo mapacho. Kata kamano Judith Omondi miyo waler ewi kaka ng'anyo ma lakteche osemedo kelo midhiero ne jotuo. En ng'anyo ma hawo ndalo 10 ma osekelo midhiero ne jotuo madwaro thieth e ute thieth mag piny owacho. E osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga, okinyi mang'ich watimo limbe mar neno kaka chenro mag thieth dhi nyime. Kae ma warome kod Rosa Uma manyiso chandruok ma okale kar thiethni e odiochieng' ma owinjo timne bero. Onego beni timo na surgery yengo mar keloids, angi keloids, these are keloids. Koro angi keloids at different parts of my body, it's not only this. Koro after surgery nono nego beni adhi Eldoret, kase dhi Eldoret ni timo na procedure moro miluongo ni radiology. So anadhi kacha jotiarech abet kanyo, koro narito mondo abed admitted. Kech no nyisa ondik na e papers na kae ni onego bena bedo admitted 21st, 22nd procedure, 23rd we go to Eldoret or Nairobi. So anabet kanyo for long, alafu giluonga iye, alafu ginyisa ni ok ginyal admitan kech dakteche ni mgomo. Ka koro koni ng'anyo rocho chenro mage, ok yor thieth kende to kata mana e yor tich. Ng'anyo mar daktari no o affect ngima mara an kaka o affect ngima mara mar tich gi ngima mara mar health, because nilikuwa nimepanga nase pango ni gigi adhi golo by the end of this week nikech nase kwayo nyaka rusa e tich be. Koro o affect ngimana kaka jatich e company matiye, to affect be ngimana nikech nase bedo gi hopes ni koro by next week okabi bedo gi health condition. E gwenge ma Eldoret kod Kakamega e kinde mamoko bende lakteche ne owuok oko mar sundo piny owacho chopo dwachgi. Sirikal to kokalo e migepe 4 kama oriwo mar thieth, mar leba, mar omenda kod jotij sirikal medo timo lalruok mane obagi kendo makelo kanyakla koda ka jotend riwruog lakteche lek maduong' en manyo yo mar thego ywaruok mantie. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyaka Ramogi tok report ma Judith no wan gi geno ni romo madhi nyime no bedo koyudo report motenore kod weche manyien mabiro kata mane mbui magwa nyalo keto wang'i mondo ming'iane kaka biro bedo. Kadhi nyime ka piny mangima dhi odiochieng' ma ji otie mar bunge, migawo mochung' e rito bunge kaunti ma Beyo yango chenro
magiseketo mar medo kwan atamalo mar bunge county no kod rito bunge mag piny owacho ma jopiny ok odonjorego. Kaunti ma Bay en achiel kuom counties ma pod ni chien korka dongruok mar bunge ma sani chung' atamalo 3.1. E nyasi madhi odiechienge bunge mano bagi e skund primar malale ka chung' od bura ma Bay, migawo ne yango ni gigeto pidho yien maromo tilo milion 15 higa ka higa. Bende giyango ni gitiyo machiegni migepe mag piny owacho monywando nyaka migawo mar arita kwe mar chiwo arita ne bunge mag piny owacho mondo jopiny kik donjrego. It is a responsibility of me and you to plant trees through the many forums that our speakers have said here, they have given us here, that we need to plant trees, forest areas, and that gives a total of 14,000 hectares as gazetted forest areas in Homa Bay County, which is actually around 32 hills. Others, we are still in the process of gazetting them. All of them gives us a total of 14,000 hectares, not acres, hectares, areas to be conserved as forest areas. Kuna factories nyingi zimeendelea. Carbon monoxide inaingia huko, carbon dioxide inaingia huko, na hii yote inaleta yale madhara. Hii mambo tukiongea mambo ya climate change, tutazidi kuongea tu hivyo, lakini tusipofanya kazi na tukaendelea kupanda miti zaidi, basi tutaishia hapo ya kuongea. Let's avoid the use of fire to do the land preparation, and if it is a must, let us have a barrier or a section whereby we'll ensure that our forest, our trees are not burned because of the fire. Ramogi egima bende warito gi siso weche manyien pile ka pile saa 3 mar otieno. Report mar gin kanyo dichiema kono gombaka ng'ato ma bende wacho ga ni biro neno milomolo kanyonja gini ji mang'eny wache, kata kamano sigande chalnade. Nyakora Mgajwang' bende sewinjo ka ng'ato nyisi ni ibiro rito mine milomolo kanyonja kakalo. Bende sebedo gi riyo mar ng'eyo ni to milomolo ni ne wuok kure to noya kanye kodhi kure. E chendo mar gin kanye, Walter Nyambago timo limbe gweng' ma Koweru Nyatike kendo go mbaka kod jaduong' Nation Nyunja kendo miyo asigana machal kama. Jothum osechogo minomolo kanyunja, jodongo bende osegoyo kode ngero. E kinde moko tipo kata picha moro nothinyore e mbui mar Facebook ka oganda penjore ni koso diponi ma minomolo kanyunja. Kilomita 417 kowuok e boma Nairobi, wang'ielo ng'wech nyaka Nyatike e kaunti ma Migori e dala Nason Nyunja mondo wayud sigana ni maliw. Rangach yawre kendo wayudo rwak manimba e kinde ma jaduong' rango chache nimar en wang'o nyango kendo chiaye dhi lago. Mbaka chakore kendo wan kod siso mar yudo sigana kod kukum mare. Nason Nyunja oseturo kalenda buora. Ani maika mar 90 nonyola gagana achiel 900 gi 33. Teno ka podi tek gi iki go duto te podi chiedho. Kine kati na ola wuotho na gelo. Nason Nyunja en ng'a? Ani iluonga Nason Nyunja mako gor ka Nyambaso tajagwasi. Modak Matara, dhodwa iluongo ni Kamwenda, to wadak Matara. Kar sikul wod bura kacha kinyalo ng'e kanisa wod bura kacha. Bas, koro baba wanoke kadimka. Koro kane baba oke kadimka, to gwaswa kucha ni ndalogo ne nitie weche moko mane tek. Ne koth ok chwe malong'o, ne nitie jomoko ne jomgimba. Samoro gikeyo koth ma koth ok timre nade. Ok chwe, koro kech ne ng'eny. Koro obiro kadimka nirgi. Kuro winjore gi jogi ni adwa dar thurwa kocha aneno ka chandruok ng'eny. Bas jogi ni lo ng'eny gweng'wa kacha biya wadagi. Koro mane wuora obire kodwa ka. Ochuto ambaka mar minomolo kanyunja. Ndalogo ne wasomo rapedhi. To ne minomolo kanyunja ni no omiyo mane ayo karachuonyo. To ne wadwiye owilore koro no owuotha kaka ng'ama wiye rach. Koro mane koro ji gongero ni ka ng'ato dwa timo yo mane dhi kucha
ibiro digni kamino molo kanyonja. E gweng' ma Sembe higni machien, miyo moro ne otucho malonda piny, eka oting'ore ka oko, kendo orwako lewni mokiedhore kod gunde kata jwelni, to e seche moko bende en kod kandho muti marachar. E kendo ne en miyo mane kane wuotho to tang'o lwete ndara. E kinde moko jogweng' ma Sembo, Karachuonyo, to kata mana gwenge moko mane wuothe ne temo tame donje dala kane giparo ni wiye wilore. Negimna Karachuonyo bocha. Omolo Kanyonja ma kineno ne tiyo kod kalasinga kata bonyo. Ne janyiewo ne miyo no chiemo, manyake kinde moro ne onyiewo ni lewni momiye. Kendo wachore ni Omolo no ne jago kode mbake bath ndara kanyo. Ema kendo Omolo no ne onyiewo ne nyaka lewni, kendo wacho ne ka ji openje ni in ng'a, to miyo no wacho ne ji ni en min Omolo Kanyonja. Kata odoko ni umbe ne lach kamano, jodongo wacho ni kama miyo no ne oaye ne fwenyo tek ni mar kinde moko ne en ng'at ma jalal e wang' ji, mana kaka ono moro, ni mar ne onyalo chopo e dalani e kata mani dier otieno. Tiene ni ng'ama bayo, onyalo biro kata modeko, onyalo biro paches kata sare bich kata uchiel, nikech ne puro tang ni okoko. Mano nyalo ji wacha wach. Mane miluonge itimo ne iwacho wach ne kamano. Min Omolo Kanyonja ne odoko ngero kendo ne itiyo godo ka ichiwo puonj, to kendo igolo siem ne oganda. Tim ne ko ne puonjo ji, tim ne mapuonjo ko ne kata nyathi dwa digni. Siko ni itimri nade midwa madigni kamino Omolo Kanyonja tang nyatanga kamino Omolo Kanyonja. Ko no lokore ngero. Kata nyathi ni moro kadwa digni moro dala ka kudwa bede malongo. Nyathini to digni adiga okibed dala ka idigni mana kamino Omolo Kanyonja ke kacha kayud. Tiene ipuonjo ko ipuonjo kode nyisendo. Ipuonjo kode ji. Kidwa timo kosa moro kata ni dwa bayo bani ne ma bayo kamino Omolo Kanyonja. Jaduong' Nason Nyunja konowa ni min Omolo Kanyonja ne nyadi mang'eny nohero kuonde kaka Karachuonyo, to kata doko ni noher ne pinje kaka Kusege, Kadem, Mbita, Kano, Kogaja, e kind gwenge mamoko. Gi igni ma jaduong' Nyunja ni godo, kendo omako gik mathoth e wiye, wapenjo kit somo machon to kod somo masani ka pogruok nitiere. Ok dang' awacho ni orach, to ndalo cha to ne gima ne aneno ka ne ber ahinya, nyithindo ne ridore kabisa, nikech nyathi kane osetieko somo to ok tich tame. Osomo ni to kutieko ni to kata kodhi e kos moro to samoro kata kodhi e kos mar puonj to kutieko ni timiye ma barua sani nyise ma sikul modhi timore nade modhiye. To somo masani to gima jonywago nyithindo somo sama matiki sikul, to nyathi dwa tieko kata higa 4 kapok oyudo kata tich. Nyathi nyalo tieko kata higa kata pa kapok oyudo kata tich. Nyunja en achiel kuom jogo mane otemo masikunde kaka Nyandago Secondary School, Koweru Primary, kanyakla kod kar thieth ma Nyandago Koweru ne oger. Sikul yo manitiyogo kane oseyudo lo to umanyo eyo to uwuoyogo to unyise ni wadwaro sikul, to upenjo to un gi lo kama unyalo kete wan go to ubiro nyonono. Mane ire kuma ne yudo makata sikul Nyandago ndalo moko no akia ndalo chano senyuoli donge no lal morumo. Tana wuon yana gusif na moro ma ja eyo na dhi wuo kon to in iwacho ni in osiep na to sikul bato oonge sikul gweng'wa ni iwacho adieri ni dhi manyi lo iwinjo gima nokona. Koro ka nyathi ga kocho disi noluonga ka dhi tako ni yawatan gi wach moro weuru mbaka mugoyo go bego weuru to mara to nitie itang'o ok uneno ka waonge sikul Nyandago mono wango cha donge nolal ni sikul cha nolal to koro ere ka kwanya to mabiro nyalo bedo gweng' maonge sikul. Ayudo jatelo kuna ni ang'o ni amanyi lo koling'o ling se ka sikul osedhi nyime mabor odiso sumuni kuna jaduong' to gweng'wa ka betini wadware sikul yawa to ne nwa osiepni cha kendo tako ni in gi lo ni alo to wanyalo mayud manyane omanyo lo e gweng' ni muwuoyo gi jaduong' Omwanda oyiene ni inyalo miyo kamoro matin ka bas kano Omwanda oseyiene kamano chako ringo biro kuoma ayudo lo chako waluongo eyo cha obiro nyononwa lo e sikul ema gine mineno kane Koweru. Nason Nyunja konowa ni en kod mor mar bedo jadoho, kendo kata kanisa ni machiegni kode. Gima nomiyo aritogi na jalemo
wir moro wacho niya, ka Yesu ni e chuny wuoro, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe. Ka Yesu ni e chuny wuoro, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe. Bas koro an ang'eyo Yesu, Yesu ni chunya, emomiyo ok abag ni edo ka nikod nagora gi mugo ni atimre nade. Kwe mane Yesu ni chunya cha Yesu machika. Bas koro mane emomiyo aridore adwen ka. Koro ka adwen ka aseyudo ni kiridori kabisa tibedo gi kwe. Nyako Ramogi, erokamano kuom bedo kode chenro mar gin kanye. Chakruokne nyaka giko mare. Ageno ni yudo puonjruok kendo ok ni riti mine mino kanyunja kakalo. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Mano ko ibudo godong mar gi. Tindo tikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu ari omuyakombwa ani mambi nochote bumusani ono omuyakombwa nandi mambi ndi nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'omo mi timori ka jo homa be? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni odhi weche mag ohala. Oyangore ni rem mar jopur e pidho kido mar rabuon ma jonyiewo ohero en achiel kuom ohinga mar rocho dongruok mar kambi rabuon mane ochaki Migori. Thoth jopur sani pod pidho kothe rabuon manyachon ma jonyiewo mathoth ok ohero. Jafwambo marwa George Juma miyo waler. Malo jopur 6,500 e kaunti ma Migori mangima oketo geno margi e purno mar rabuon. Ka lipot mawuok kuom migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni puothe malachgi loyo eka 11,312 ipure rabuon e kaunti ma Migori mangima. Higa maloyo achiel mokalo piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenre, rowego mag pinjego mag rochere kata European Union ne otieko gedo mar kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya
e sub-county ma Kuria West e nengo mar milion 107. Kambi ma bende yande okelo geno mathoth ne jopur ma yande chandore e yudo chiro. Kata kamano, e kinde nonro marwa ne wayango ni thoth jopur mag rabuon pok oyudo konyruok mawuok e kambini mar rabuon. Kiwanda kiko karibu sana na sisi, lakini hicho kiwanda mpaka sasa hivi kuna wengine tulijiandikisha, lakini bado hakijatufaidi. Sijai sema kwamba eti nimeipeleka vyangu kule ndani. Hakuna siku. Sani onge giminyalo uso e chiro, especially supermarkets mekwa ka waonge KEBS certificate. Process no ne wasechako to sani wadhi ka watieke ma in the next few days or few weeks wadhi yudo certificate no. Ka waseyudo certificate no to koro biro miyo wateko ma koro wanyalo tero go products wa ma e factory ni e supermarket. Thoth gi pod uso rabuon ne joblek mawuok e counties kaka mago ma Nairobi. Mae biro nikech kodhi ma gisebedo ka gipidho en mano manyachon kendo ok yud chiro e kambini mar rabuon. Nairobi na Nakuru na Mombasa ndio inapelekwa sio viwandani, inapelekwa kwa tumbo za watu kwa ajili ya lishe. Viazi ilikuwa imepanda bei, lakini sasa imeshuka. Hatuna pa kuuza, tunauza tu kwa pesa rejareja. Tukilima hivyo tunasubiri tu tuuze kwa bei yenye broker atakuja nayo kulingana na venye mtasikizana. Hakuna bei rasmi. Jopur gi mag rabuon wacho gisebedo kod pek e yudo kothego mag rabuon ma kambini mar rabuon kod dwaro. Mbegu ambayo tunapanda ni mbegu ya kawaida. Tulisikia kwamba kuna mbegu ya inapatikana kwa kiwanda, ila hiyo mbegu ndio hatujapata mpaka sasa hivi. Variety mar sweet potatoes ma jopur pidho sani en variety miluongo ni yellow fleshed sweet potato. Variety ni ok ober ahinya for processing plant wa mageto ng'anya. Koro gima watimo, wadwa introduce a variety miluongo ni orange fleshed maber for production. Koro to achieve this, gima watimo ni wadhi timo gimiluongo ni seed bulking. Wasechako through one of our donor funded projects. Kata kamano geno kod duogo bang' riwruogno ma ong'ere kaka Cereal Growers Association ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori chako chenro mar konyo jopur e pidho kothego mag rabuon ma owinjore. Manase Mugeni en achiel kuom jopur ma omi thuolo mar loso kothe mag rabuon kido ariyo mantie kod chiro maber kendo biro uso ne jopur mamoko. Ndio imekuja sasa, ndio tunaanza na kuelekea mwezi wa 4 huu, mwishoni mwezi wa 4 na mwezi wa 5 tutakuwa tunapanda mashambani. So ni mbegu inachukua miezi 3, haiendi miezi 6. Kwa hivyo kipando mwezi wa 5, mwezi wa 8 tayari itakuwa imeanza kupelekwa kwa kiwanda. Newa yango ni kambi mar rabuon mageto ng'anya ok osebedo ka koro rego kaka ne igeno. Kambini nyalo rego rabuon maromo tons 4 odiochieng' kodiochieng'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawere mago ni rog jogo magolo sike wath ma Mombasa mideno ni Kenya International Freight and Warehousing Association sewa piny Sudan ma milambo kuom chogo chik manyien ma choko osuru gino makelo dhungruok e wath ma Mombasa. Tendi rogno koni piny Sudan ma milambo sani omedo osuru ma gikawo kuom osike madhi e pinyno gi $350. Kendo chogo chenro madwaro neno ni chudo makamago timre e wath ma Mombasa. Okang' makamagi koni koro kelo dhungruok mag osike e dho wadhno. Omiyo gidwa ni chenro mag chudo makamago tim e piny Sudan kuma mwandugo dhiye ma ok timogi e wath ma Mombasa. Which is, there is no way they go answer. Because this is government to government. Juba or from Nimule or from wherever. We are not opposed to Commissioner of South Sudan collecting a levy of $350. Even we are not opposed for him to collect a levy of $1,000 per container. What we are saying is that he should collect that levy at the entry points of their country, which is Nimule, Lodipa, and any other border. The issue of using us to generate e-slips and to call the importers in South Sudan who are not aware of the levy to ask them to send money so that we can pay and present that to Commissioner, to the officers, revenue officers of South Sudan is an illegal act. ECTN number will not help anything. It is not a physical gadget that will be fixed either in the container or in the motor vehicle.
it is being introduced to play a role that is being played by the rect seals for free. We are not paying for rect seals. So why are we introducing an untariff barrier that is disrupting the smooth clearance and movement of goods across the northern corridor? Machiegni wadhi weche mag tuke. Skund sekondar Manyamira North Skund St Mary's andingo gonde auchiel kuom nono e tuke mag okwanjo e pim mag skunde sekondar gwenge mag Nyanza madhi nyime kaunti mag Kisumu. Nyamira magin joloch e tuke mag pinje Afrika ma ugwe nigi geno mar kawo kombe no kendo kradoko nigi kale midhiere mathoth. James Opondo nigi ler. Ivo. Liet mar manyo loch e tuke okwajo e piem mag sikunde sekondar ma higani obiro mayore e kinde ma tim ka tim owuok oko mar nyiso mbi margi e tukego. Tim mar Nyamira onyiso thuon mare lai mar pool A mag tukego kama oting'o Kisumu Girls gi St Mary's Andingo bang' yuoko St Mary's Andingo gonde 6-0 e piem mane nigi liet mokalo ka tim ne manyo loch kendo sudo e rang'iny machielo. But I want to appreciate my team who actually rallied to score Andingo 6-0. They are very Andingo is a resilient side. They were not giving up. They kept on pressing up to the end. Kiny watugo gi Kisumu Girls to wadaro ni mondo kiny kendo wachak wanuo kendo walo mondo kwadhi mondo East Africa kaka nwadhi higa mokalo. Loch mag yudo kuom wano oko threateners okomiwa buok kuom dhi gocho gi Kisumu Girls. Tugo ne tek matin lakini wan gi geno e tugo moro mabiro. Kendo moko e pool B kaka Agenga, Amaiko, Skundiri Marai kod Ng'ia Girls koro nigi orako mapek mar nyiso lony margi e tukego ka giduto gimanyo loch. This time around, most teams have come prepared and we expect tough opponents. We are prepared for them. I think hockey has been taken to a whole new level. Nyanza region is going back to where it used to belong. Being the Nyanza region defending champs, we are here to make sure that we do our best so that we go to the nationals and defend again the national trophy. After nationals, we are aiming to go to the East African Games in Uganda to defend again the East African Championship. E kindego bende ginyiso moko kuom midhiero mamiyo chunygi nyalo dikore motelo ne piem mag tukego kendo kwayo sir kowuok kuom jotelo kod johera mag tuke okwajo e pacho ka e kinde ma bende gin gi geno mar chwalo kwand jotugo mar tuk okwajo e tim maduong' ma pacho ka. If we could get more shin guards, more pairs of shoes, because pair of shoes keep on getting spoiled as we go to more games, and the shin guards, some of them tend to break when we play, when someone gives you a hard hit. We can get any other sponsor to give us new hockey sticks. You know, these things are consumables. Some of them are not playable at the moment. We shall appreciate. Piem mar tuke sikunde sekondar e alwora ma Nyanza obagi e kaunti ma Kisumu kendo biro dhi nyime nyaka chieng' ngeso jumani. James Opondo, RamogiTV. Eten migawo mar tuke Ababu na Mwambo jo Uganda mondo rit chike mag apaya kod kinde magibiro mole piem mag nyamburko mag Safari Rally mbiro bage pacho ka. Kane oloso tokro mano bai kod jofwamb arita kwe arita kwe mar johera mag piem mag nyamburko wacho ni gisetwak kod apisas mag obila kod jochiw arita kwe mondo giket chenro makare. We want a secure event, but we also want Kenyans to have fun. So even as we introduce these measures, we don't want to take the fun out of the rally. The rally is a fun moment, and it is a beautiful, blessed season of Easter. So we want Kenyans to enjoy Easter and also enjoy the rally. The measures we are announcing here are not designed to restrict your enjoyment of this season, this blessed, beautiful season. Is to make it more secure for you and to enhance your experience, to make it a better experience. What we are asking the members of the public, plan your itinerary as early as possible so that we don't cause that commotion that we are seeing each and every time that we have this kind of festive period. And
this type of event that you are going to have in the next 7 days. Otherwise, with that, I think you are assured with your safety and your security. Thank you. Kadhi weche mag go punda eni John To mawuok Narok e jaloch mashabiki Avieta. To manja dak ma Lolgoria Narok olo shillings milion 1 bang' tiyo mana gi shillings 1,000 kende tugo. Ndege mashabiki.com nyalo to kuoke dalane kendo lo Narok ka bende ne orwake kod ilo. To yango ne dhi tiyo gi omenda no e bero chenro mage mag pur. Nakia kitini yako. Hata kitini yako. Aha. Wanajua mambo ya multibet. Shabiki. Hi, Easter. Unajua kulipa hapa. Mambo ya kuzungusha. Ajui. Nimeanza kucheza kwa muda sahi, karibu miezi kama 3 ama 4 hivi. Na hiyo nilikuwa nimeweka bet ya 1,000. Na nilikuwa natembea naingia kwa hoteli. Vile niliingia kwa hoteli nikapata nyama choma hapo nje, nikasahau nilikuwa nimeplace bet. Kumbe bet ikaendelea kurun. Vile nilienda kukaa chini kwa hoteli, nikarudia kwa simu niendelee kucheza, nikapata ile bet kumbe bado inaendelea. Hapo ndio nilikaa shout na ikawa imefika 1 million. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Nilitoka nje na nikaenda tu. Milioni 1 hiyo ilipangwa kitambo mpaka imesaulika kwa sababu mimi ni mkulima na niko na miradi zangu pia zingine. So hiyo imesaulika. Mimi natumiaga ya online, ya smartphone. So una login tu kwa shabiki.com, alafu una register. After ku register, hapo unaweza deposit amount yenye unataka. Then kama ni Avieta, unaweza select Avieta. Then from there you can bet minimum amount 10 shillings, then maximum of late naona imeenda 10,000. It used to be 3,000. Aya, jamaa riembo ndege. Nyalo donjo shabiki.com ndo bibi riembo ndege ibedi kaka to kaini ng'at mane anya kanyo ibiro neno mino molo kanyunja seche ma jomoko yudo omenda kendo dongrego. Mane mokele giko mar mi weche manyien kelni weche manyien e chenro mar Oimore otieno makawuono. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko maro en Belinda Dhiambo. Ubed gi otieno mokwe.